Machiegni kendo nyakora mogi omedo sudo gi weche manyien bang' wuok e yweyo no. Dichuo moro onego wuode ma jahigni 4 ka omiye sum ka bang'e en bende omadho sum e kar dak ma YMCA kar chung' od bura ma Nakuru North. Min nyathino olero ni gima kamano okel kod ywaruok ma osebedo e kindgi kuom kinde malach kod wuon pargi. Ringre ji ariyogo noyudo kiny ma kawuono gi jirende mage ma osebedo ka ok nen gi kuom ndalo moko. Obila nochopo kanyo kendo nonro osechakore e wi tho ji ariyogo. So wakati ilifika masaa yake ya kukujua ndo nika notice masaa imeenda, nikapigia mwenye humleta akaniambia baba yake alimpigia akamwambia mtoto leo hakuwa anaenda shule. So nikaanza kupigia baba yake, hakuwa anashika. Angejali kuwa ule mtoto bado hajaona maisha mengi, bado ako na afya na bado ako na maisha marefu. Angekuwa na utu kwa ule mtoto. Inauma sana kama mzazi. Hata huo mama kwenye yako bado ako na ile uchungu. Si rahisi kupoteza mtoto na bwana. Umejua, najiuliza saizi ilikuwaje mpaka mtoto alienda akachukua shule ndio akakuja na mtoto huku. Sasa mama kufuata mtoto asubuhi anapata kama wamejinyonga.